Trevor paro ni jo Kenya ni kare nikech king'iyo kata mana e mbui ji mang'eny wacho ni awa waol gi mbaka AU ni koro onego wadhi mbele. To wan bende Victor, sorry. Ing'eyo gi jogo ma kaka wanene. Ang'iyo gi jowa. Idhi maber. Wan be Trevor, wan be nopekno ma kata sama iwinjo pod wawuoye ni wan be oromowa. Churchill nyalo nyisi ni bul ting'o pek ka ji duogo. Pek ka ji duogo. Nyo pek ma paro ka nyo wan e airport kacha gi governor ma Siaya James Orengo, senator ma Kisumu gi jotelo maduto mane nitie. Nyo en ji biro e ndege to kuyo pod nitie. Kuyo pod nitie. Gima nyocha waneno nikech bende samoro be ber mondo waler negi sama ne wantiere gi dina kacha manyocha ne jatend piny William Ruto ne oloso ne jo Kenya manyocha ne nitiere kucho. Ne olosonwa chiemo moro mar odhiambo mondo dhano ogoyie mbaka. Nineno ka kata chiemo otamo ji. Gini nyocha nogo jo Kenya mapek. Omiyo ka jo Kenya loso kama to wawinjo Trevor nikech anyalo paro ji mang'eny bende manineno temo go Simon to gino dhi nade kata in bende e simbi kanyo to koro miyo go mbaka ni is part of the healing process. Mbaka mwagoyo ni gimilosie ing'e ni kata mana iwacho ni kata ka watni moro owito ng'ate to ywak to kik itame ywak. In fact kinyalo konye ywak kendo kata kinyalo mburo ywak ma samoro loye kaka ombure to konye nikech oywago pi wang'e mogol te. Koro bedo ni wago mbaka e wachni konyowa in that healing process nikech ka ok walose kata ka ok wawuoyie tibiro yudo ka gino omako chunje jomoko. Emomiyo seche ma ang' watieko mbaka tiwinjo ka samoro ng'ato oroni message ni adier Fred ukonya. Mondo mi wang'e ni gini en gima koro ning'ewa koro wang'iyo okang' madhi mbele. Mano emomiyo king'iyo press conference ma wan godo odiochieng' kacha achiel kuom magawa Nairobi ka ta wawacho ni bedo ni jakom Raila Odinga